Ero kamano nyakwara mogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag duol biro ne achiel kachiel e odiechieng' mar 28 dwe mar Ang'wen 2026. An Kailo Trevor Mbija nyakwara mogi weche manyien mochako godo e kidieny mokwongo mar duol eka bang'e to wabiro bedo kod twak ma wabiro mulo kit telo ma oganda dwaro. Nyakwara mogi en kit telo mane mowinjo bed ne jopiny geno yudo kata manyalo kelo dongruok ne oganda ma okodeo en owuon kaka jatelo. Kit telo no bose neno kaluo Nyakwara mogi e twak madhi bedo godo odhiambo ma kawuono kod wendo mara Right Reverend Ngire David Kodia Nyakwara mogi ma en bishop mar Anglican bade ma Bondo Diocese. Right Reverend Professor David Kodia ema obro loso godo kit wach mar telo ma diponi oganda dwaro mondo obed makare ne kelo lokruok ne oganda luo. Wadhi bedo kode achiel kachiel kowuok e studio marwa ma Kisumu kama wadhi goe mbaka ewi kaka telo moseneno mago ma nitiere sani kod ma oganda nyalo geno yudo mondo oganda obed koda duol ma ok ni jatelo achiel ema nyalo bedo ne cheko ni mai gima dwarore mondo mi otimre. En thuolo mar riwruok mar oganda duong' kendo nyalo kelo lokruok ne oganda e yore mag dongruok. Ka kamano wayud thund weche mokwongo. The turnout is not very good. There are targets that they need to work on, and we have agreed on strategies. IEBC oloro ayanga chenro ma ojiwo mar ndikruok kaka jogombulu ka gwenge moko okoyudo kwan mamalo. Duoko nyithinde skul ayudo ka en tich matek kabisa, gik moko medore. Nengo mafuta kodok piny to gimoro amora nyalo dhi maber. Ywak nitie kuom jonyuol e kinde ma yawo sikunde ka jopuonj kopet bende medo soko sirikal e wi midhiero maggi. Kori dwaro kuoma siling 264 179. To ana wuon engimana pok namulo milion. Kare gibi mondo ginyiswa niya ni to kwano ni negi go nango. Jopur niang' ma Migori ywak ni KRA oketo gi tesre korka choko osuru e yo mamiyo gi wich bar. Joloko mare iluongo ni Belinda Phillips. Tudi koda namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X at Ramogi TV KE. An Kailo Trevor Mbija, nyinga en George Bati machiegni. Kanto Kigen, jang'ad bura mar doho mar apil omako chung' ni poni opuodhe kaka jang'ad bura e doho mamalo mogik ma pacho ka Supreme Court. Ng'iyo mare kod jatend piny William Ruto ok bidonjore yo mora mora kod chung' mare e tije mag doho. E kinde chenro mar dayo dho jong'ad bura mar doho mamalo mogik pacho ka ma otim e doho ma Milimani, Kigen olero ni kata obedo ni ng'iyo mare kod jatend piny osekelo penjo mathoth, en kod nyalo mar chiwo paro ma ok ochike kod jatend piny. Nyaka sani oseda dho jong'ad bura adek kama oriwo koda ka Joseph Sergon to koda Ann Washeke. Firstly, they are concerned over the fact that you've been a lawyer for His Excellency President William Ruto, and who is likely to be a candidate in the elections of 2027. The fear that these Kenyans have is that in the event that you're successful and you join the 6 judges in the Supreme Court, and then thereafter there is a petition challenging presidential elections for the year 2027, their fear is that you are likely not to be impartial. What do you have to say to this? Okay, so first of all, it is true I have represented him. May I say that I intend to be as objective and neutral in my discharge of my functions as a judge. And so the fear is well, I can't say it is ill-informed. I can understand the concerns, but I just want to give the assurance that I would be fair and I would only deal with facts and the law. Kawasudo toido ni duol
mar IEBC olorayanga chenro ma ojiw mar ndiko jogombulu ma osebedo kadhi nyime pacho ka moko kuom gwenge kwano kochopo rang'iny ma nyocha ne gigeto. Chenro no mane ochopo e giko mar odiechieng' kawuono, kata kamano okemo gik mar ndiko jogombulu ni mar IEBC osingone jopiny pod nyalo dhi ndikore e apise mag IEBC e kuonde chung' od bura duto ma pacho ka. Efinya Kidi nigi ler mathoth ewi wachni. Okinyi kawuono e kaunti ma Kisumu, chenro mandiko oganda odhi nyime kaka pile e gwenge mopogore opogore. Ma apis duol mar IEBC e kachung' od bura ma Kisumu Central. Oganda omondo mandikore kaluwore ni kawuono ne odiechieng' mogik mandikruok e chenro ma IEBC osebedo katimo pachoka. Kaluwore gi apisa mochung' ne ndikruok e kachung' od burano, ne gigeto kwan jogombulu maromo 14,845. E gwenge ma West Mugirango bende oganda owuok mandikore. Target marwa manicho miwa kaka constituency ne en 14,845. Pok odhi maber ahinya, but kuom mago duto mwasetimo wase register dhano 9,999. Had a target of 10,060 as a constituency. So far we've managed to register 58.5% as at yesterday, which is 5,892. Jogo ma ochopo ndikore kawuono wacho ni achiel kuom gigo ma osemono gindikore en bedo ni pok ne gikawo pande. Ne moko pok ne giyudo thuolo kaluwore gi yore mag manyo. Gima osemona biro kawo kura en dich ma kae gi kae, nikech kaka youth nyaki imany kaka inyalo konyori mondo kik ibed idol. Sabedo e school to ing'eyo schedule ma school no ok mi leeway mabiro go gini. Koro ane holiday. Koro aneno holiday ni where be akaw kura. Sikuwa nimechukua ID kutoka huko ilikuwa imekuja. Sasa ndo nilikuwa nimeiendea jana. Lakini masaa ilikuwa imeisha kidogo. Kabidi nimekuja leo. County ma Homa Bay nyaka chop chieng' wuok tich nosendiko atamalo 79.54 mar jogombulu manyien. County ma Kisii ka chop wuok tich nosendiko atamalo 72 ka Mombasa osechopo atamalo 65. To kata obedo ni chenro no olor kawuono, pod ibiro med time e apise mag IEBC. Rawere mosendikore omedo jiwo rawere mamoko mondo tim kamano, wirani mano e yo maginyalo yiero godo jotelo mabiro chwalo dongruok pachoka. Kata obedo ni chenro mandiko oganda kaka jogombulu ma osebedo kadhi nyime pachoka koro chopo giko, chenro makamano pod biro dhi nyime e apise mag IEBC e kuonde chung' od bura. Penjo kata kamano en ni bende duol mar IEBC koro chopo kwan mane gigeto. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kilimani, Nairobi. Koro mogika pod igeto mar ndikori kaka jagombulu, thuolo pod nitie, nyalo dhi apise mag IEBC mondo dhi ndikri kaka jagombulu e kinde ma chenro mar ndiko jogombulu pod dhi nyime, ma idendo ni continuous voter registration ma IEBC tayo kinde ka kinde. Kawasudo ene jatend piny William Ruto dok ne tije ma okoni biro duoke tich e yiero maduong' mabiro ka odunyore kod kweth maketo sirikal tesre ni onge kod ajenda malong'o kopogore kod akwede kod ayenje. Ruto loso e kinde limbe mare e kar chung' od bura ma Kibra ka achiel kod Lang'ata kaka imiyo waler kod Walter Nyambaga. Limbe mare kar chung' od bura ma Kibra kod Lang'ata ka Mauka oele tatmiaha kendo siasa ochwakore nyotengre. Ruto odok ne tije mokoni nenore kata kichungi mambo leo kendo biro duoke tielo mar ariyo yiero mabiro higa manyien. Wale wanajaribu kushindana na sisi, nimewaeleza, leteni track record yenu, leteni sera yenu na mpango yenu na maono yenu na agenda yenu. Hawa Wakenya wako na akili, watajua nani amefanya kazi, nani hajafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Mashindano sio ya matusi, mashindano sio ya ukabila, mashindano sio ya chuki, mashindano sio ya kisirani na kiburi. Mashindano ni ya mpango na sera na agenda na maendeleo ya kubadilisha Kenya yetu. Ruto odunyore kod kweth maketo sirikal tesre mokoni onge kod agenda malong'o kopogore kod oporo mag akwede mag dho udi kod ayenje makudo wi mere ma ok nyal kelo kony ne jopiny. Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati nikunitafutia jina ati Kasongo.
Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya, si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi. Jatend piny okoni sirikand manywando ngirore Kalwanda Magere kendo duond bura mar ODM kod UDA biro tiyo kanyakla ne dongruok makare. Ndio mimi nimesema broad based, inayounganisha sisi wote, inayoleta Kenya wa Kenya pamoja. Ndio mimi niliunda serikali nikishirikiana na Raila Amolo Odinga, kiongozi wetu aliyetuacha, ya kwamba tutatembea pamoja, tutajenga serikali ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe kisirani ya ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya iungane kwa sababu umoja ni nguvu. Na unajua rais, hii ni ngome ya chama yetu ya ODM, si ndio? Wacha kofia ya ODM, kofia. Tingisha kofia ya ODM. Tingisha. Na sisi tuko ndani ya broad base na tunafanya kazi pamoja na ndugu zetu wa UDA. Rais wetu tunakushukuru sana kwa sababu hii mpango imekuwa postponed mara mingi, lakini umehakikisha leo umefika Kibra. Hapa ndio kwa baba. Yeye ndiye aliweka mawe hapa kwa hii nyumba. Na alikuwa afungue, lakini because he is not there, wewe sasa ndio umechukua pahali pake. Tukiwa na shida hapa kwa center, wewe ndio tutakuita. Romono ochiwo thuolo ni chiwo bas mar skul mar alum, sidho kilese Mayany Primary, ute manengogi ogonyore kar chung' od bura ma Lang'ata, kod sidho kar tiegruok mar Raila Odinga Education Center. Mimi niliwaeleza wananchi wa Kenya ya kwamba elimu tutahakikisha inafikia watoto wetu wote. Ningependa kusema asante sana Your Excellency and the government of Kenya kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Education is what grows people from poverty. Na sisi kama familia ya baba tunaamini kuwa education ndio kitu ya muhimu. Okay. Siasa medo tedore kendo oganda imed lombi mondo nyiedhre oko mar siro piny owacho. Jatend piny William Ruto geto yudo thuolo matelo mar ariyo. Wota Nyambaga, Ramogi TV. Owuok limbe jatend piny kar chung' od bura ma Kibra kaachiel kod kar chung' od bura ma Lang'ata. Wadhi e motende kod weche mag Senate. Ywaruok e kind riwruok mar governors kod od bura mar Senate ewi governors chopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka tend counties tiyo kod omenda jopiny midendo ni CPAC nenore ka gima koro chopo e giko. Kaluwore kod jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot, governors oyie mar wito oko dwachgi mar tamore chopo e nyim CPAC mar duoko penjo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, winjruok ma kamano biro bang' tend Senate romo kod governors jumbe ariyo mokalo. Bang' dweche 4 mag siemo wang' kod ywarok, riwruok mar governors COG kod od bura mar Senate ochopo e winjruok mar tieko ywarok e kindgi. Kaluwore gi jatend kweth jod bura mathoth e Senate Aaron Cheriot, COG ne oyie mar loko chung' margi mar tamore chopo e nyim komiti mar CPAC mar duoko penjo ewi ka gitiyo kod pesa mag jopiny e counties. In the importance of this house. So yesterday, when we met as a leadership for the last 2 weeks, we had representation from membership of the County Public Accounts and Public Investments. Both chairpersons were there. And we made it clear to the Council of Governors that while we hear the issues that you are raising, withdraw first the conditions that you had set, which is non-appearance before that particular committee, before we listen to you in any other matter. And they willingly agreed, Mr. Speaker, and said they shall be appearing before those committees as from today. Senator Moses Kajwang, who's the chair of Public Accounts Committee, was in that meeting. Senator Osotsi, a member of the chairperson of Public Investments Committee, you were in that committee, in the meeting, and we secured that commitment. Winjruok makamano ne ochopi e kinde romo mane obako tend od bura mar Senate jumbe ariyo mokalo. Romo mokwongo ne otimore tarik 20 mar ang'wen higani
e kinde maromo mogik to ne otimore okinyi makawuono. Whatever you think we should have spoken, because I was in that committee of 12. The Deputy Speaker, listen, the Deputy Speaker was in that committee. Honorable Speaker, there are 12 members of this House that through your wisdom you selected to sit with the governors. The interest that was supposed to be represented of this Senate was represented effectively. Korka korgi, senators ne okorwako lendo makamano kod mor kagidwaro mondo governors okwagi ng'uono ewi weche maricho mane giwacho kuom senators. At the very least, if there was even a small respect to this House by that committee or leadership that met, we should have been called as a House before even that matter is put in the business of the House for Kamukunji. You can't ambush us here and bring a bill, then the majority leader is going to explain to us a decision that has been taken that we are not behind, and then move the same bill, Mr. Speaker. What are we taking this House for, Mr. Speaker? COG ne oseo jokanyo ang'wen mag CPAC kuom kotogi kaachiel kod nyisogi achaya e kinde ma gidhi duoko penjo e nyim komiti mar CPAC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wasudo nyakoro mogini thoth jonyuol koro ywagore kaluwore kod pek ma girado godo e temo duoko nyithindgi e skul e yawo tam mar ariyo. Jonyuol go oyango ni yawo skul e tamni obiro e kinde marach kodgi nikech nengo mauta ni malo, gino ma omiyo ochumi oridore kendo gimoro amora idho ahinya to gige somo kod nengo mar wuoth. Millicent Adhiambo ng'iyonwa weche ma jonyuol wacho ewi yepo mar skul gi pek mar ngima. Odiochieng' mar ariyo ma jopuonjre dok e skul mar yawo tam mar ariyo igani. E kar chungo nyamburko maduong' e boma ma Kisumu, picha mako mana ka jonyuol sanja ema owuok oko mar kowo nyithindgi mondo dhi yawo skul e tamni. E twagi kod Ramogi TV kawuono, jonyuol go yango ni gin kod pek nikech idho mar ochumi ma okel kod medruok e nengo mauta pacho ka, gino momiyo gimoro amora ahinya to mag duoko nyithindo e skul nengo gi odhi malo. Duoko nyithindo e skul ayudo ka en tich matek kabisa, gik moko medore. Fare yanda chulo siling 200, sana chulo siling 500 kanya ka bondo. Buge kata kidhi supermarket idok nono makata siling ionge go. Jowadwa tek kodwa. Sani king'iyo bed fee ni malo, to bed uniform ni malo. Obiro ka fuel be idho. Koro gima nitie, fuel ko idho, ing'e nyaka buge idhi, fare nyaka idhi. Wayudo pek kabisa, kaka an ayudo pek nikech an single mom. Kaka kete gi 400, nam kucho idho gi 100, mano 500. Kata mana uniform beche ni malo, kalam beche idho. Kwanza kakoro luwore kod wach manyoro mar mafuta, manyoro wuok no med mafuta. Wayudo ka en tek mang'eny kabisa makoro watemo to ok wanyal kaka jonyuol. Ewi mano gimedo ni sani, nitie jonyuol moko ma pod olewo gi nyithindo e dhoudi. Kaluwore ni gigeno e chudo mar miso dwe, kata kamano tarik mar yawo skul tamni obiro chon kapok giyudo omenda, gino makoro medo gi achiedh nade. Seche moko yawo ka dwe pok orumo, to nikech chudo mang'eny biro giko dwe, to yudo ka skul oyawo ka pod ok ochopo dweno, to wayudo ka koro bedo matek nikech waonge kod pesa. To kaka pok wayudo pesa, nyathi pod nyaka bed e ot. Before this school onge nyaka ochiem e dala ka, mogo onge nyaka idhi. Koro gimoro amora idho ma nyaka be stress marwa be idho. Moko ibiro yudo ni samoro ng'ato pod onge kata shopping ne nyithindo madhi e boarding, moko bende uniforms gi noti ok olosi nikech kaluwore gi pek mar ngima. Uchumi mar Kenya ok kata Homabay kende odok piny, omiyo chando jonyuol e chudo kendo nyithindo dhi sikul kidam. Bende giyango ni pek mar ngima miyo moko kuomgi tuonore kendo gago nyadichiel odiochieng' mondo eka giyud kaka ginyalo duoko nyithindgi e skul. Mwandu mag skul nengo gi omedore. Buk mane nyiew siling 30, kawuono buk odhi nyaka siling 60, masino odhi ata malo 2 ewi mane juma mokalo. Omiyo wawinjo malit. Sani wachamo mana lanja achiel. Ok wanya chiemo diriyo. Wachiemo godiochieng' to udhi ambang' wanaso. Kwayo gi ne sirikal chalo kamae. Sirikal moduokonwa bei mar petrol piny, wainyore as parents kaka watero nyithindo skul otamo. Ne gilandonwa maber ni skul ni nono, lakini to ok chalnwa. Ka wan joma ok nyal kata mayuto gin piny,
wadhi koso tero nyithindo skul. Koro ok wanyal sani ma kaka sirkal nyal rekembisha nwa wach mar ngima to waneno ka gimano dhi tamo ji mang'eny. Pani nengo mafuta kodok piny to gimoro amora nyalo dhi maber. E sikul kucho bende wafwenyo ne sirkal Minister mar Education pok oro capitation fee e yo makare kendo kelo wakwayo jopuonj ne kata ka nyithindo donjo wewa wadhir sirkal gi oko ka to un weuru nyithindo mondo bedie sikul mondo ginyal piem kod syllabus. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Koromogi joka jonyuol koni gichamo lunch dichiel. Koro lunch kare nyon tieg jomoko machamo lunch moingo dichiel. Right. Piny en mana piny. Wasudo kirpodon mitene kod weche mag somo. Riwruok mar jopuonj Kuppet oyangore osechak los chenro mag bero okumba mar SHA ka omenda ma jopuonj chulo kapok ochak chulgi bende koro osewito oko. Ma timore e kinde ma jopuonj osebedo ka ywak ewi dok piny mar omenda ma ichiwo ne sikunde gi piny owacho ka giwacho ni omenda ma oseor nyaka sani ok nyal siro chenro mag somo e yo makare. Lydia Okeyo nigi ler. Ywak ma osebedo ewi okumba mar thieth mar SHA mar jopuonj oyangore ni piny owacho osewinjo ka nyaka sani nitiere okenge ma osechak kaw mar bero chenrono mar thieth ma oyangi gi jagoro mar Kuppet Akelo Misori. Ok ni jopuonj chulo gimiluongo ni copay, ok ni jopuonj imiyo capping ma ka gidhi hospital tinyisogi ni giminyalo thiedhgigo en ni consultation en bedo restricted to a maximum of 2,500. Wane wasegolo the capping no bende no waseyie ni mondo jopuonj ma nigi tuoche ma ok nyal bedo managed piny ka mondo dhi oko. Mabire kinde ma jopuonj pod ywago nok mar omenda ma iore skunde gino magiwacho ni ng'iko chenro mag somo e pacho kae. Riwruok mar Elimu Bora Working Group koro dwaro ni ket omenda go moromo taw skunde kendo orgi e wang' saa. Gioro mana nus mar pesa monego bed ni gioro. Matiende ni koro jotelo ok nyal timo gigi kaka ne gitimo their budget. Nikech budget itimo kichako higa, koro ing'e ni magi monego gitim to pesa no koro kobiro to donjo kanyo. Kendo nako ni sirikal bende otim sinani mondo pesa miterogo otergi chon to kendo tergi moromo mondo mi jopuonj to gi BOMs opang kod gi tich. Tend Kuppet omiyo migawo mar arita ndalo adek mar neno ni arita mar jopuonj e gwenge ma Wajir obedo makare ka bende gigolo chik ne duol mandiko jopuonj TSC mondo kik riembe tich jopuonj mapok ochopo e tich kaluwore gi monj ma osebedo ka timore e gwengego. Among them are 3 post-primary female teachers whose families were attacked by armed gangs. The teachers were sexually assaulted right in front of their family members. And other teachers were attacked while traveling along the Nairobi-Garissa highway. We are not going to allow that. From now on, we are going to be condemning that, and we are going to work very closely with the security personnel, the politicians, so that they can make sure there is unity and there is peace. Tunaambia serikali, hasa namwambia we Murkomen, usilale kwa kazi, amuka, chunga walimu wetu. Bende gidwaro mondo mi duol mar TSC ondik jopuonj ma osebedo katiyo kaka jopuonjre kata interns kowacho ni doho noseng'ado ni en ataro mar chik kaluwore ni gin kod lony maoromo mar ndikogi kaka jopuonj. It is a mockery of sorts. The courts have given direction and the constitution is clear. The Teacher Service Commission is created to employ, register and employ qualified teachers. The teachers who are engaged as interns are qualified. They are registered. So why must they engage them on such terms? Tend Kuppet oyango ni gidhi bago romo gi apisas mag migawo mar thieth kod SHA Naivasha tich adek mar manyo yore neno ni midhiero mag jopuonj chopo e giko. Jopuonj mane dwaro gomo mar ndalo 14 to wacho gi ni National Governing Council pok oromo mondo gony dho jagoro mondo landi ni gomo en kama. Lakini tunaambia SHA atukukuji hapo ati mnatuambia mambo tu kama mahadithi za hekaya za Abunwasi. Sisi tunataka mtu waambie ni nini inaendelea kwa SHA na mtu waambie kama muko na capacity ya kuweza kuangalia mambo ya walimu wetu. Gisingo chiwo report tich ang'wen ka bende gikwayo jopuonj mondo mi obed kod horuok e kinde mag temo manyo yore mag bero negi chenro mag thieth. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Erokamano nyakwara mogi wakaw ywa marwa mokwongo weche manyien mag duol odhiambo ni kendo aneno ka ote magu medo donjo ka kaka pile Ramogi TV lendo maler ahinya kendo uneno habari wano Daily Gardens Kisumu. Erokamano kuom kete Ramogi TV mano John Onyango from Owiti Foundation. Evelyn Evening Bati Ramogi TV neno maler wan ka gi Pastor Edwin Morito Kochieng Pastorate kod Japolo Eliakim mano Martino Chieng Marwea imawacho kamano. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Paul Okuto mar Karombe School yie kod Raila Junior kuom chung motegno kod Rais William Ruto. Mano ote mare odhiambo ni en bende kokoni mano kaka oluwo weche manyien. Joma medo ndiko na ka ano ka Pat Gweng Jojo Yomba Nisani Bati Ramogi TV neno maber ahinya kendo amor ka ikelo jadolo David Kodia mondo twage gi jopiny. En jadolo ma tiyo kod roho maler mar Nyasaye. Bishop Okothoko wuod Nyasaye Gore Degmo wacho ni kwayo jotendwa ni giyie giriwre to ka ok giriwore to pogruok dhi kethowa kendo dhi kethonwa gima ber monego wayud mbele kaka oganda. Erokamano. Evans Agaya japuonj koni SHA nyaka losi kod sirikal. Evans Agaya winjo maber ahinya from Ambira Ugunja. Erokamano Maurice Dianga ure Kamugundo in bende ikoni intiere ka kendo inena yo makara ahinya Andingo Town gi jok unka Kajakwadh Meshaka Beach mar Andingo Central SDA. Erokamano in bende kuom kete Ramogi TV. Yiena mondo mi akaw yogi kanyo kaduogo kapod an gi weche mamoko modong eka bang'e to obro donje twak ma en duol Ramogi TV. Wachina uru, kara intruga mane madhi nyime ka? Donge na wachonu ni onge kaka unyalo romo kawuono. Chal ka gima ne ok uwinjo wachna. Maye Nyasacha, karang'o matimre? En owacho nohero niti, to sani ong'eng kuom pari. Onge gima rach maniti otimo ka? Arus ne gidwa mana tima. Donge ne gisetimo arus mokwongo? Omiya kwayi ni iyi kik wang'. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Majeni kendo nyakwara mogi wadhi nyime gi weche manyien mag duol. Moko kuom jopur niang' ma yudore Migori ywak ni duol ma ochung' ne choko osuru e pacho ka KRA ochako luwogi ka konogi mondo gichul omenda ma kore lach mar osuru ma ok ging'eyo tiende. Jopur niang' mathoth ywak ni giseyudo ote kawuok kuom KRA ni gin kod gopo osuru ma chakore higa mar 2024. Moko kuom jopurgo e gwenge ma oyani e ward ma East Kanyamkago wacho ni osenyisgi ni gichulo osuru manyalo romo siling 300,000 gino ma ok ging'eyo kaka kwan mare obiro kendo miyo gi wich bar kaka gibiro chulo. Gikwayo jotelo mondo mi odonjre mar resogi e kindeni mar neno ni chikno ok oketogi kama tek. To noorna message e simba ka e simne ni na lose milion 1.185
263. Koro idwaro kuoma siling 264 179. To an awuon e ngimana pok namulo milion e ohala mar niang'ni. Iwak nikech number 1 jo KRA nyochoronwa messages moko ma kaka wan jopur. Gin pes madongo makata nyaka jomoko iwa pok noneno nyaka ne chak pur mar niang'. Ng'ato nyalo oro ni gimoro kaka 1 million plus ni mondo mi chul. Pesa ma jo KRA banda nyaka sama wuoye koduni. Jo KRA banda siling 433,666. To pesa ni ogoye gi pesa mane odonje account na iga mokalo. Te nyaka pesa matiyo godo e puodho mamoko adeso godo puodho. Iyudo king'ado ses. Wan jopur achiel gi kipuro bitiyo gi gik moko ohala mwayude onge to siknwa ni mondo wachul KRA. Koro KRA ni akia ni ming'ado ka opogore gi ma koso ena ma. Nyiew kodhi, ng'ani onyiew mbolea, ng'ani opuro, ng'ani odoyo, ng'ani harvest, ng'ani otimo transportation motero niang' e kambi. Koro nyaka ebe miyo opportunity mondo explain the expenditure. Mondo koro wang'e mano japur mondo wang'e ni en pesa di mabedo tax nikech kata japur ni en be nyako chulre. Wadonjo weche mag tuke kama duol makedo gi mibadhi ya pachoka EACC ochopo e log tich mar riwruok matayo tuke mag adhula pachoka FKF. Okang' magikawo mar timo nonro ewi mibadhi ma itudo godo moko kuom jotelo e riwruogno. Ikindeno jatend migawo mar tuke Salim Mvurya olero ni okang' mane FIFA okawo mar ndiko ne FKF mar chiwo ler ewi mibadhi ma kamano en gino ma sirikal onywako lwedo. Omedo ni kaka sirikal girito duoko mabiro wuok ka FIFA kapok gikawo okang' moro amora manyalo kelo ng'ikruok ne tuke mag pinje Afrika mar AFCON 2027. I know currently we have issues in the federation. It's like we are going to be having two factions. But what I want to tell you is that as a ministry, we don't have anything official on our table. We've been following through your reports in the media, and we are happy that FIFA has already written to get communication from the federation. And we are also looking forward to the decision of FIFA. Once they receive these documents, they will give the way forward. But currently, as a ministry, the only thing I've received are anonymous letters, nothing official. But I'm very happy the media has been telling us, so I've also been following. Tuke mag Junior Golf Foundation US Kids mane obagi alap ma Thika Sports Club no ywayo kidienje mag nyithindo mopogore opogore ka jotugo mane otieko e thuolo adek mokwongo nobedo gi pogruok matin e points. E kidieny mar nyiri ma higi nitiere kind 13 ka 14 nobedo gi piem mapek ahinya, kata kamano Shlo Shiuri nobedo jaloch gi points 74 points 2 mbele Ashley Muyela mane otieko e thuolo mar 2. E kidieny mar nyithindo ma yawuoyi man higi nitiere kind 15, Yuvraj Rajput nonyiso kitugo makare kendo yudo loch gi points 74 noloyo jatugo wa Home Mutai mane otieko e thuolo mar 2. Joloch mamoko ne gin Nawembo Lee e kidieny mar yawuoyi ma higi romo 11, e kinde ma nyiri ma higi ni e kind 11 ka 13 ne olo gi Irene Asio. This course was pretty good. I was hitting on the greens regulation, so I think it was a pretty good round. I feel like every competition I play is just a step further into reaching the best level of my game. Erokamano nyakuna mogi kuom yiero Ramogi TV, giko mar weche manyien mag duol bang' ma to wadonje twak neno ka wendo mara osebedo e studio marwa ma Kisumu. Right Reverend Bishop Ngire David Kodia mar
Diocese Mabondo, kanisa mar Anglican. Nyakwara Mogi osedo je studio marwa ma Kisumo kendo ni mondo miye thuolo omoso Nyakwara Mogi Ajwang kapok wadhi e yweyo kaso bang'e oduoga network mar ng'eyo to en kitelo mane munjo bed ni oganda yudo mondo dongruok obed mano monywako oganda duto ma ok mana jomoko manok kata jotelo manok kende. Geno ni intiere makare dala maduong' ma Kisumo, Reverend Ngire David Kodia machiegni ahinya e twak mar duol ma kawuono. To kapok wachako twak fwaye ni Nyakwara Mogi Ajwang yawa makoro neni odhiambo ni mondo ging'e ni sengirori gi weche maleo ma nyalo rieyo kit telo mar oganda kaachiel kod nyiso jotelo yo makare munjo bed ni giluwo e jiwo dongruok ne oganda luo. Machiegni ahinya jadolo David Kodia. Jero kamano ahinya Nyakwara Mogi amoso duto odhiambo ma kawuono kageno ni udhi maber kendo bende mor mar yudo thuolo mondo watwagie kodu e yore mag weche mag telo e thurwa ka. Erokamano. Erokamano ahinya jadolo makia maka gi kanyo nikech ka waduogo to koro wachako twak ayanga gise winjo duondi kaka leo kendo weche gi ageno ni dhi chopo negi maber kabisa kendo puonjruok ma thoth dhi wuok e twak marwa kodi e weche mag neno ni telo bedo makare nikech luo dwaro dongruok, luo dwaro achiel manyalo kelo ber ne oganda duto. Kao kamano ina mondo akaw yoyo kuom thuolo duto te jaloko mar osebedo Belinda Phillips, nyinga George Bati Luka gi twak kod Right Reverend Ngire Bishop David Kodia ma en jadolo mar ACK kata Anglican bade ma Bondo Diocese. Kik idhi mabor, twak mar duol biro bang' nyiriri machuok kende.